winjo chunya ahinya. Ogeno ni ratiro biro yudore kuom obila. Gavana machon ma Migori Okoth Obado kichore gi chien ka wacho ni oonge kod tudruok gi nek mar manen japuonjre mar mbalariany Marongo Sharon Otieno e higa mar 2018. Odiochieng' mokwongo mar winjo buch nek makamano, Obado nyiso doho ni min ode nong'eyo osiepe kinde kod Sharon kendo ne gisewere gi nyadendino motelo ne tho mare. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Gavana machon ma Migori Okoth Obado ochung' motegno ni onge ketho e bura manomak ne wi nek mar manen japuonjre mar mbalariany Marongo Sharon Otieno. Obado lero ni motelo ne nek mar Sharon nosewuok e lela kendo keto min ode lere wi osiepe kinde kod mosenindo, kendo ne rieko osekawo okang' mar tieko osiep makamano motelo ne nek mar Sharon. Gavana machon no nobwogo doho kuom nyango ni min ode nochiwore miyo Sharon achiel kuom utegi, gima ento nodagi wira ne onge kod paro mar bedo jadoho. Obado nyiso doho ni nowinjo ni nitiere jafwambo moro mane dwaro winjo matut e wi osiep ma en godo kod Sharon. Kanyo noyudo nambane kendo chike mondo girom dalane. That is how I got the number for XYZ. I called him and I gave him an appointment. Chieng' romo, Obado lero ne riko dich matin gima nomiyo chope burano molewo matin kendo yudo ka ji adekgi nosebedo piny. I found when they were just talking very, very freely and amicably, the three of them, my wife, XYZ, and the late Mullah, they were just conversing. Apparently, XYZ had interviewed my wife on one of our projects, so they had known one another. And for Mullah, they were talking about some relatives, like some ladies from my wife's place who are married to Mullah's place. So they needed now no introduction because XYZ had been known to my wife. They knew one another. Yeah, so it was only me who now wanted the introduction. Obado bendo nyiso doho ni ne en kod paro mar nyiewo loho mabi kendo gero ot mar bedroom adek e nengo mar shillings million adek ne Sharon, gima kata kamano Sharon nodagi. Mullah told me that she was not very, very comfortable with that. She wanted Nairobi or Kisumu, but he assured me that he was going to convince her to accept the rural proposal. So my proposal was to buy an acre in the rural, but around town, because it would be cheaper, and then put for her a house in that rural, so that she could be staying in a home. Gavana machon bende olerone ne okawo ting' duto mag weche clinic mar Sharon. I'd agreed that I would be channeling my assistance through Mullah, and that was being done, even though we had terminated the relationship, but I was still assisting. Burani biro winji kuom dala dek chakre kawuono nyaka tich abich jumani. Simpros Okinda, Ramogi TV.